Tarik 14 nyakoro mgojwang'en chieng' tich ang'wen intiere kama kare mar mondo miyud weche manyien chenro en mar ang'ichwelo wantiere kod mathoth moiko ni kata kamano magi e weche maomiyo pek. Chol mang'eny nikech nitie vessels e ng'ute moko ma very essential maaga e adundo maka bullet ogoyo to chance mar tho en very high. To be ayudo ka spine be bullet ogo spine. Nonro oyango ni okil Kyalo Mbobu nyocha ochiel gi lisasi 8 kendo sani obila omi chik mar mako bura ne achije e ndalo 7. Nonro mar Tifa yango ni Jo-Kenya mathoth ywak ni ngimagi kod chal mar uchumi osebedo ka medo dhi marach nyaka ne piny owacho ma Kenya Kwanza kaw telo. Those who are carrying out, who have illegal firearms are going to be profiled. There will be targeted operations. Jatend migawo mar arita olo chik mondo jogo manigi bonde e tok chike kaunti ma Migori ochwal ne obila ma ok okawo ndalo 7. Nyakoro mogik lewa duto matudruok gin mago moyaw kendo inyalo yudo thuolo mar mondo mi los kodwa kiorno ote magi machuok 2-3-0-1 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kodwa chakruok nyaka giko. Kawachako en ni nonro mar bero oyango ni okil Kyalo Mbobu owito ngimane kaluwore kod chwer mang'eny mar remo kod hinyruok mane oyudo kinde mano chwade kod lisasi. Kaka Cynthia Onyango lero, apis jomin boro omiyo obila ndalo 7 mar yawo bura ewi nek mare. E chenro ma otelie kod jatim bero mar sirikal Johansen Oduor kar kano ringre Mali, oyangore ni okil Kyalo Mbobu mane onegi odhiambo mar tich 2 ne ochiel kod magina nyadiboro ma owito ngimane kanyo. Johansen ma oloso kod Ramogi TV olero ni e kinde timo bero margi bende giyudo lisasi 2 ka omoko e den Kyalo kaachiel omoko e lwete ma korka cham. Owacho ni e wang'e kaka jatim bero mani kod lony ng'ama nyonego okil Kyalo Mbobu nong'eyo gima timo. Ayudo ka ogoyo lisasi 8. Other than that wayudo bullets 2 mwaka koribo timne uchunguzi zaidi mondo wang'eyudo ni bunde manogoye gi ng'ama nogoye ma ng'ama nong'e gima timo kaka neno. Owacho ni gima okelo nek okil Kyalo Mbobu en chwer mang'eny mar remo kod hinyruok manoyudo e ng'ute kod lumblu mare, kendo lero ni ng'at manogoyo Kyalo kod lisasi ne nitiere machiegni kode kaluwore ni buru mawuok e lisasi ne owang'o dende kendo lisasi bende odonjo e dende kod teko mathoth. Remo chwer mang'eny nikech nitie vessels e ng'ute moko ma very essential maaga e adundo maka bullet ogoyo to chance mar tho en very high. To be ayudo ka spine be bullet ogo spine ogoyo gama ne machiegni kode nikech injuries go kang'iyogi to gi chalo injury ma obedo cause ng'ama ni very near. Okwach kich bende okawo nyirni mag dende ma idhi timne nonro matut e kar timo nonro mar okwach kich manono nek makoch madhi konyo e yudo neno mamoko. E kinde ma magi duto timore, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kaloso e kaunti ma Migori e kinde romo mar arita mong'ere kaka Jukwaa la Usalama olero ni okwach kich timo nonro kendo nitiere achije magie sani dayo dhogi. We have been in touch with the DCI since this issue has happened, and I'm happy to note that there is some progress that has been made. Some persons of interest have been identified. Okwayo oganda Jo-Kenya mani kod ng'eyo moro amora kata ranyisi mondo chwal ne okwach kich kokalo e lony mar apanda manyasani mong'ere kaka Fichua kwa DCI mondo konye tieko bura mar nek mar okil Kyalo Mbobu. Anybody who knew anything that is related to this very heinous act to come out, because it is in the interest of us in the security sector and the people of Kenya that the truth comes out. Apis jomin buche ODPP bende ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo tim nonro matut kendo mapiyo kendo chwal lipot margi ne apis jomin buche e kinde mar ndalo 7 ma okoleo mar chako bura e wi nek makochno. Cynthia Onyango, Ramogi TV,
Nairobi. Ogai machon mar doho David Maraga koro oseo piny owacho kod doho ewi tim mar chwalo tarik mar winjo buche jogo modonegi kod ketho mag timbe njore. Kaluwore gi Maraga, tim ma kamano en mana yor sando jogo wera ni moko kuomgi onge kata yor yuto. Efinya Kidi nigi ler. E doho ma Kahawa, achije ma itudo gi ketho mag njore nochopo ma winjo buchegi. Kata kamano, chenro no nokotimore kaka nochan, kendo doho ochako chwalo tarik mibiro winje buchego. Koloso e kindego, ogai machon ma doho David Maraga nowacho ni tim ma doho magisiko ka gichwalo godo tarik ma winjo buchego en achiel kuom yore mag sandogi. We are saying, look, let the state do its work properly and stop this issue of terrorizing young people who are just asking for their rights. Kaluwore gi Maraga, apis jomin buche onge kod nonro moromo manyalo miyo gimakne achijego bura gi ketho manjore. The main problem why this is taking so long is because of the charges of terrorism. The prosecution, the DPP's lawyers, they understand very well that the charges of terrorism can't hold. The whole reason why the accused persons who are being charged with those offenses is for them to be detained. Because you see, a terrorist charge is a very, very serious offense which carries a very long sentence if one is convicted. And as a result of that, even the court is careful not to give bond terms because somebody can run away. Jogo makedo ratich oganda bende okwedo timno ma doho machwalo buchego kagilaro ni ponono buchego giko owitoko. Chal makamano osemieno chilo nyinge jogo. Even when the cases are dropped, somewhere when they're trying to get certificates of good conduct, when you Google their names online, you see the Republic versus their names, and that is something that is going to be very difficult. So it is important that we emphasize that we need accountability. We're seeing resources being utilized by the state to terrorize young people. Our constitution is very clear. Protesting is within our rights to do that. But when you criminalize democracy, what you have in front of you is people who have refused to let go and continue to defend our constitution. Ei ote mare mondiko e mbui mar X, jatend riwruogo kinde pacho ka Faith Odhiambo owacho ni en gi ng'eyo ni nitie jogo manomaki kendo tere doho gi ketho mag njore, kendo apis jamin buche owinjore rang kendo bura magimako ne jogo mad ni bura onego mak bende ne obila mapichni mag wang' dede nojuko katiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Senators oriwore kod governors e kwedo chenro matimo ng'iepo mag piny owacho mamalo kod counties kitiyo gi lony ma nyasani. Senators wacho ni piny owacho mamalo onge kod teko machiko counties kako onego gita chenro magi. Chris Owino miyo ler. Riwruok mar governors COG oyudo sir makende kowuok kuom senators ewi chenro mar ng'iewo kitiyo kod lony ma nyasani mong'ere ka e-procurement manyocha doho ochungo. Senators oparo ne sirikal malo ni counties bende gin sirikal mochung' kar kendgi kendo onge ng'at manyalo nyisogi ka gitiyo kod chenro magi. Government cannot dictate how county governments are run. Those are two levels of government. The national government cannot pretend that they can allocate any money to any county. They can't. The money that goes to county is allocated to counties by parliament, just as the money that goes to the national government is allocated to them by parliament. We need to have a candid conversation on the e-procurement because as good as it is and very well intended, it might come to negate the good intention of devolution in terms of, bringing up, as the governor said, in areas, remote areas of Samburu County and other counties, people will not understand the issue of e-procurement, and e-procurement will be a platform for the survival of the fittest. Senators wacho ni kata odoko ni chenro mar ng'iewo kitiyo kod lony manyasani en paro maber ikedo kod weche mag mibadhi, counties ne okomi thuolo moromo matimo ikruok e tiyo gi chenro no. Because it's being rushed, like just SHA, we are having issues with SHA because of doing it, without having proper program. So I wish and hope that the governor you can use your people and see if you can fast track
the e-procurement, because it is something that can help this country. Today, you are the governor. Tomorrow, you will be a businessman like me. Yeah, and start bidding for jobs. Governor osebedo ka seyo migawo mar omenda kuom chunogi kod e-procurement maonge tiegruok ne jotich mag counties madhi tiyo kod chenrono, okang' madhi chungo chenro mag dongruok e counties. In the entire Samburu County, we do a school feeding program for our kids for the entire term, because that's how people go to school. As we speak here today, we have not procured a single thing for our schools. The schools are open. The school's calendar does not know that we are supposed to use e-procurement. Schools just open, and we don't have food in schools, and we cannot procure. It is most likely that this term will end without our kids having food in schools, and that really filters into something very serious, dropout rates in very remote places. Jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ne oramo ni chenro mar e-procurement nyaka kete tim gi sirikal mamalo kod sirikal mag counties chakre dwe mar 9 higani. Dwaro makamano ne oduong'o wiye e Luanda bang' doho mamalo chunge tok riwruok mar governors chwalo bura e doho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e weche mag nonro. Thoth jo Kenya koro wacho ni ngimagi kod chal mar uchumi osebedo ka medo dhi marach nyaka ne piny owacho ma Kenya Kwanza kautelo higa mag 2022. Nonro motim kod kambi mar Tifa e kind dwe mar 8 kod 9 higani kipimo kod notim dwe mar 5 yango ni ngima jo Kenya medo mana rochore. Simfros Okinda nigi ler. Higni adek nyaka ne sirikand Kenya Kwanza donje telo, jo Kenya wacho ni Tend Ruto oserocho ngimagi kaluwore kod pek mar ngima mathoth oganda wacho ni medre kaka thuolo medo sudo. Kaluwore kod lipot ma kambi nonro mar Tifa ogolo, 64% mar jo Kenya wacho ni chal mar ngimagi medo mana dhi marach. Ma en medruok kod 10% kipimo kod 54% mar oganda manowacho kamano e nonro manotim dwe mar 5. Nonro no yango ni thoth jo Kenya odak matek kamana kwan matin kende ema wacho ni ngimagi oseyudo lokruok maberberie nyaka ne Ruto kautelo. Kata bed ni kwan ni bende odok chien kowuok e 29 mano e dwe mar 5 nyaka 24 sani. Kwan jogo mawacho ni ngimagi pok olokore yo moro amora bende odok piny kowuok e 25 dwe mar 5 nyaka 17 dweni. Gima nyiso ni thoth jo Kenya mane rik temo sani bende liet mar pek ngima osaso. Jo Kenya mathoth seyo pek mar ngima kuom chik mar omenda mar higani ka 82 wacho ni chik makamano omedo nengo mar mwandu ma ji tiyogo e udi pile ka pile kaka chiemo. 31 wacho ni chik no omedo suru e wi osachgi gima koro miyo omenda ma gitero pacho oduono. Ne 21 chik no miyo koro ginyal kungo kare e kind weche mamoko. Kamano bende nonro noluwo ni mana 25 ma jo Kenya emondik tich magidhi e odiochieng' mangima. 23 tiyo tijegi giwegi ka joma onge tich kendo menyo gin 17. Joma tiyo tije manus kata part time ochung'e 15. Kata obedo ni thoth jo Kenya e gwenge duto olero ni gidhi marach, joma sa otele kwano kod 85, kiluwe kod jo Nairobi 74, jo Nyanza namba 3 kod 71. Milambo mar Okak nitiere 72, ugwe mar Kenya 68. Jo Nyanduat mar piny Kenya ema ok ngimagi dhi marach ahinya ka gichung'e 41. Magitimre kata obedo sirikand Kenya Kwanza to osiko ka goyo kore ni telo dhi kare kaluwore ni giluwo chenro margi mar bottom up agenda e yo makare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Yakwara mogeni higni adek chakre jatend piny Kenya William Ruto ne kawo telo kendo koro omi sigana moyiedhe wi mano. Higni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kawo telo mapacho ka mokuom jodak Mombei nyiso morgi gi chenro mar gero ute manengogi yot e pacho ka kokalo chenro mar Boma Yangu ma nyaka sani chiwo thuolo ne jo Kenya mar bedo weg udi, bero yuto maggi kaachiel gi chuogo thuolo mag tije. Kata kamano oganda moko wacho ni ewi ber manitie midhiero makagi kacha mowinjore piny owacho ketie kendo rang mos kendo los mondo obed makare. Millicent Adhiambo nigi ler. En higni adek nyaka ne jatend piny William Ruto kawo telo, kendo achiel kuom mise mage ne en chako chenro mar gero udi manengogi yot masani dhi nyime e moko kuom gwenge ka ranyisi en kaunti ma Homa Bay. To bende chenro ni oseloko ngima oganda e alwora ma Homa Bay. E limbe marwa mar luwo chenro ni,
e kaunti ma Homa Bay. Moko kuom jodak koro yango ni sani giyudo udi marang'iny gi ni malo kendo nigi pi maler, teko stima kod arita kwe makare e yo mayot. Bende oganda mathoth mayande odeso ute sani gin weg ute ka gitiyo gi chenro mar chudo mos. Sani ayudo ot. Odni omiya thuolo mar chule e yo ma flexible. Aketo deposit mar atamalo 10. Kendo ido ni achulo ot kadak e iye, achulo rent but anyiewe e yor rent. Nyicha kane adak e ot mar pango. Ne achula rent lakini ot nok mara. Sani to odni koro mara. Utegi onge odiochieng' moro amora mane pi oselal, pi nitiere throughout, electricity system ber, kendo nyaka nitiere compound maber ma parking ber, kendo nyaka nitiere kuonde ma bende ng'ato nyalo wuok oko oywe kata balcon, nitiere space maber, kendo kata e compound nyaka nitiere kama nyithindo bende nyalo tugo. Chenro ni bende gilero ni chuogo nyaka thuolo mag tije kod ohala ne oganda mathoth e kaunti no. Sama nochak program ni, noken mana gedo kende, nokelo tije. An achiel kuom joma nomiyo tije, nikech nabiro gi tuktuga mar chiemo, tauso ne joma ne nitiere ka. Kendo mano nomiya yor yuto. Sani biro mar gini kane bende okelo yuto ne joma moko. Sani ka obedo koro kamidwa chak use, kendo koro yudo ni ohala dhi ngirore kendo bedo ka. Takamano moko kuom oganda to pod yuago midhiero madwarore e utegi moting'o nok mag kuonde yweyo, onge mag kuonde moyo lewni, yore tudruok manyap kod chike matek mamono gi dak mayom e yo makare. En mana kar hanging line ema pok ne oger, lakini wang'e ni sirikal wa osewinjo mano kendo gibiro duogo mapiyo mondo gilosnwa hanging line wayud kama wanyalo moye lewni. Kendo gimachielo kendo wadwa ni jogo manigi family, nyithindo matindo manika, sirikal olosnegi kamoro matin kata playground kama ginyalo yude kinde kendo ginyalo tugo. Na vitu tuliwekewa siji ni network, ni aerials hapo juu. Inaleta shida kidogo. Kendo gimatimre, masharti mai imekuwa ngumu sana kidogo. Sasa tulikuwa tunaomba kama inawezekana, watupunguzie hata wakuje kwa ground, watusikie vitu wenye tunapitia. Ewi mano, kata kamano, gijiwo oganda jo Kenya duto mondo ndikre e chenro mar boma yangu mondo giyud thuolo mar bedo weg udi machulo yot e nengo moyweyo kata obedo ni ng'ato onge yuto mongirore. Sani nitiere project machakore ka phase 2. Made uduto te udhiyo nikech an natime through eCitizen. Adhi e boma yangu, ayaw account, ajaso form mane nitiere kanyo, to sakano osewinjore, to nobiro momiya ot. Utegi ng'ata teka ni yuto ni iyudo gimoro matin, to sirikal oketogi e kategori mopogore opogore ma ng'ato ka ng'ato nyalo yudo ode. Ni utegi kitieko chulogi to odni biro dong' kendo obedo mari. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita e pacho ka Kipchumba Murkomen ogolo chik mondo jogo mantie kod bunde tok chik e kaunti ma Migori ochwal gi ne obila e kinde ma bende okono gai mar obila mondo otim apedha ne jogo mantiere kod bunde tok chik e kaunti no, to ahinya e gwenge mag Kuria. Jojuma Miwaler. Jatend arita kwe ni e pacho kae Kipchumba Murkomen moriko ne wuoyo e kaunti ma Migori e kinde romo mar wechego mag arita kwe ma otis kaka jukwaa usalama wacho ni gisengo ne nitie bunde mathoth mantie lwet jopiny e moko kuom gwenge kaunti ma Migori to inya gwengo ma Kuria bunde bende koro osebed ka itiyo godo e timo maundu. Those who are carrying out, who have illegal firearms are going to be profiled. There will be targeted operations. They will be summoned. They will be sought individually. Extending an olive branch to all those who have illegal firearms to surrender immediately to the next police station and hand over their firearms to the government, to the police. Oantie kwan oganda buora mosewito ngimagi gengo ma Kuria e kaunti ma Migori ka okalo kuom bunde mantie lwet oganda e tok chik. We are very sad to note that some of these illegal firearms have led to killing of public officers and also citizens. And just a few weeks ago, we lost our assistant chief
in this county as a result of attacks. Ne wan jogo bende koro nitie kod bundegi. Koro nyaka chwal kaw bile mapiyo piyo kapok kaw nigi okang' mar chik kod piny owacho. And therefore, we have resolved today that the Inspector General of Police, herein represented by the Deputy Inspector General, Mr. Gilbert Masengeli, is going to they are going to carry out intelligence-led operations to make sure that all the illegal firearms are removed from hands of civilians. That is an extremely important exercise to be done. We have succeeded elsewhere, even in more difficult areas where we are dealing with banditry. There is no reason why here in Migori and Narok we should not be able to get illegal firearms from civilians. A failure to which they will be, when the government comes for them, they will, I hope that they will not find themselves in the situation of regret. Jatend migawo ni marita kwe pacho kae bende wani piny owacho dhi nyime kod keto kwe e tong' Ang'ata Paragoi mar kaunti no ma Narok kaachiel kod Gwetembe e kaunti ma Migori e kinde ma migawo mar lowo dhi nyime kod tieko ywaruok mar lowo ma osebedo e kind kaunti ariyogi. From our security committee, we know and we are aware that the Ministry of Lands is working hard to resolve the question of land. We continue to provide support in terms of alternative dispute resolution mechanism, peaceful resolution of land disputes through barazas. Komachielo Murkomen bende wan tarita kwe dhi nyime kod tim nonro ka otende kod nek mar okil Mbobu Kialo mane ochiel kod lisasi mowito ngimane e boma Nairobi ndalo machuok mokalo. Owad nitiere achije ma bende gitimo negi nonro ka otende kod nekni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto oseo jogo mosebedo ka medo liet mar siasa e pacho ka kowacho ni nyaka sani osenyiso kit telo makare ka ochumi ma pacho ka bende osebedo motegno. Omedo jiwo tiyo kanyakla gi ogai maduong' bura mar ODM Raila Amolo Odinga mowacho ni pachgi chalrego gino momiyo tiyo margi kanyakla osebedo mayot. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo mano okelo kanyakla jotelo maya e dhood Bagusi mano timore kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto. Romo mano otele gi jatend piny kotenegi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Jatend piny oseo jogo ma osebedo kase otelo mare kowacho ni gionge gi chenro moro amora ne oganda jo Kenya. Onyiso chir ma en go e sirikal manyuanda mar broad-based kowacho ni en kod ogai mar ODM Raila Odinga gin kod paro machalre miyo yot mondo mi giti kanyakla mar bero piny Kenya. Korka kore ogai mar ODM oko oganda mondo mi oket siasa tenge kendo gichom wang'gi e gero piny Kenya. Mimi ni former deputy party leader wa the largest party in Eastern ile ya baba. You can never have this, you can never be this lucky because Baba can easily find it easy to work with me because he knows me. I was his former deputy party leader. So anajua huyu mtu anaweza kufika hapa. You know? The same things I believe in is the same things Baba believe in. I was telling another group here, what I am doing, if Baba had become president, he would be doing them. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Itakana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Baba, asante. Wakati uliona kwamba nchi inaelekea kwingine, mkakubaliana na Mheshimiwa Rais. Leo hii tuko na amani. Your Excellency, kama huwezi badilisha nchi hii, we don't care mambo ya two term, wachana hivi ni mambo ya two term. Kwanza, can you fix it? If you fixed it, if you do not fix it, no another person will fix it. Watu wako na machungu. Ruto onyiso geno mare ni piny Kenya ni elai makare e yore mag dongruok ka bende olero ni ochui ma pacho ka kod teko siling kapimo gi dola ni kama kare kipimo gi kinde ma osekadho. Our foreign exchange earnings, our foreign exchange reserves, has grown from $5.7 billion. Now we are at $11.8 billion, the highest in the history of Kenya. I can now confidently tell you that we can now plan the future with a lot more certainty because we are in charge of the economic situation
Owacho ni chenro mag pur osego ndamo ka bende osekedo gi jomibadhi manopong'o sekta no. Bende omedo go debe ne gedo mar ute mane ogonyore. There were even demonstrations about unga. Si mnajua hivyo? And it was necessary for us to make some decisions on how do we deal with matters agriculture. Today, we are building houses, we are building markets, we are building hostels, and this country is going to change. The largest housing development in any town in Kenya today is affordable housing. Osingo ni osiptende mabandia ok bichulo omenda e bwo chenro mar SHA, ka bende onyiso mor mare ma sekta mar somo osego kowacho ni sirikande osemedo omenda e kuonde tiegruok kendo ndiko jopuonj modhuro. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia kuom lipot ma chal kamano e weche ma bende wach kod jatend piny Kenya William Ruto. Nitie jogo mane achiel kachiel kendo gigo koda mbaka. Erokamano Shemo Thoi wacho ni greetings brother, wacho ni Aluo News kenda mor puoch gi pak ni ker maro kuom tich maber mosetiyo tok higni 3. Mar ariyo, jopiny onego duok bunde te mondo mi otimnegi audit kod verification maundu omedore nikech magena ntiere lwet joma richo. Erokamano Shemo Thoi kumoro ote machal kamano. Jaduong' gweng' Ochweda wacho ni Ochweda jaduong' gweng' wacho ni onena maler ka intere location mare gweng' ma county ma Kisumu. Erokamano Ochweda jaduong' gweng' kumkete e Ramogi TV. Antiere kod ji mopogore kaindi. Belinda Mboya wacho ni Chieng' Manuel anini kantire e gwenge mag Homa Bay. Erokamano kumkete e Ramogi TV. Winnie Adhiambo wacho ni Chieng' Manuel ni kantire gwenge mag Asembo, Siaya County. Amorga ka piny wacho chwalo chendo mag. Erokamano Keyo Morin wacho ni waneni ka intere gwenge mag Narok kendo weche manyien chenro mar ang'ichwelo choponwa eyo makare. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Gin ji mathoth nyakwara mga jwang' bende no ka achiel Manoa Lavenda wacho ni Chieng' Manuel anini ka intere gwenge mag Bondo County ma Siaya wantiere kod more wika kod weche manyien. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Kidhi mabor nyakwara Ramogi pod wantiere kod mathoth maikuni chendo mar ang'ichwelo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapeny Nyasaye wach, Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Niseyudo nyodo nikelo nyako chia jolokore neje lungani sandi nango nyako chia nigi yere kondo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadhono. Ingene in kane wacha diye ng'at ma in ni nene arusno ne en Rajiv. Nikech gari ni en mar Monty, ting'eni seche duto Rajiv ema tiyoga kode. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Anyuola mar Mosenindo Dalmas Otieno yango ni ik mari biro tim tarik 2 dwe mar 10 pare ma Kangeso e kar chung bura mar Rongo. Bende ko jodak kod oganda duto mondo ket kwe kinde iko ma jatelo no. Ke ariyo dwe mar 10 ema biro ike jaduong' Kangeso. Koro tarik 30 wan gi ka jibro dhi kanisa Don Bosco Upper Hill. Welo te man Kenya ka ung'eyo nyalo biro te kata e thuolo masani ker be oseyie ni biro. Omiyo waikre uru kaka oganda Luo maiko wuodgi mane gigeno. Kar thieth maduong' ma Kenyatta ikore ne timo bero ne lenda wang' nyathi ma jahigni 7. Bero ma oyang kaka craniofacial reconstruction. Nyathino ma nyinge Ian Baraka ne ochiel kod magine dalagi mani Meru e monj mane otim kod jonjore magin jokuoge mag jamni. Riwruok makelo kanyakla lakteche kod jolony mawuok e piny Belgium oseyudo leke ma ochuogi, fundi mag lemb kaachiel gi ma ichano chomne Baraka mondo duok lenda wang'e kare higa achiel bang' monjno. Judith Omondi miyo ler e wi chenro ni. Ne en monj e lwet jomaundu ma hawo higa achiel ma okalo, monj mane oweyo rawera ma jahigni 6 Ian Baraka kod lenda wang' ma omukore, yare dhok nyaka e lekege, kendo ne oweye ma ok onyal chiemo kata yweyo. Alipigwa na risasi December 2023, ilikuwa date 23. Nikakuta tu ameenda usi. Alipigwa saa 11 ya jioni. Walikuwa na soso yake na yeye. When he came to us, we had to put a feeding tube through his mouth to allow him to feed because he had no oral functions. All the tissues on his face were completely open. And we had to do some significant soft tissue reconstruction to bring him to the stage that he is now. Ian ne ochako yudo thieth kar thieth maduong' ma Kenyatta ma higa achiel ma okalo, kanyaka sani bero mane otimne ma okwongo osechango kendo koro owinjo chako wuotho mar bero machielo, craniofacial reconstruction mabiro duoko ne lekene kaachiel gi dhoge mar risasi ne oyiecho oko. Bero mar loko lela wang' Baraka owinjo timre tarik 25 dweni, kendo ka idhi chomne fuonnigi ma osekel ka owuok e pinje ma oko kendo losi rang'iny mamalo bang' pimo Baraka. Kata kamano, olosi ni ma idhi ketne Baraka ibiro bed ka iloko kaluwore gi kaka Baraka dongo. The patient-specific implants, and they are 2-piece. So what you see in gray here is simply a guide so that when they are being positioned, they're positioned precisely because they must fit and allow the teeth to function well. This is a bit larger than the defect. Essentially, this is made of silicone, and it allows that we keep changing as the boy grows. They cannot be able to use tissues right now to close him up. That will restrict growth. This will allow him to grow until at the point where growth ceases, then they can come in and harvest now tissues from his body. En lony ma lakteche ma Kenya puoyo ni ok dhi mana loko lenda wang' Baraka, to dhi keto thieth ma Kenya e ngas mamalo e pinje duto. We have planned to do more definitive surgery when he's at least 18 years old. That means his bones will have completed their growth. To get this equipment, it hasn't been paid for even. In fact, the donor in Europe wanted it, the boy to be taken to Europe. But the doctors here said, no, we want to do it here. Because if it is research, if it is ownership, we do it here. It's homemade, home problem, home solutions.
Kochopo giko dweni, wabiro kelo ni sigana machielo mar nyiso kaka bero ni obedo. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith kuom report machano wan gi geno ni bero no biro timre yo makare kendo warito neno kaka biro wuok to ka osetimne Ian Bero. Wabiro kete lamo wa ka wiyo matin kikidhi mabor waduogo to kweyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Beinjal no mohero dongruok ne ngima makiny. Para ne pap midhialo e Jo-Kenya mosetelo nyime e neno ni opidh yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo $5,000,000, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Wabed jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. You can see, you can paint. Ka wadhialo dwe mar Pathfinders, waiko ni nyasi makende sabato ka sabato. Oh, we are the Pathfinders strong. Kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye kwa kuom jokwath mowal. Ni waduto waluru Nyasaye gi chunywa duto. Let us follow him with all our heart. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Let's all sing and march. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Koro ok ni seche duto aloso ga profit. Nitie seche moko ma abedo kod lal, but gima ajiwra go mawacho ga ni kata kobedo ni ok aloso profit, but konchiel aloso nying mar tich. Chiegni kendo jotend bodaboda kaachiel kod tend arita kwe ma Nairobi oketo winjruok makelo kwe kind joriembo mag bodaboda
kod weg nyamburko kaachiel kod neno ni okum achije maketho chike mag apaya. Ogai mochung' ne riwruok mar jobodaboda e pachoka Kevin Mubadi wacho ni giketo andike nyime okinde kod OCPDs gino biro miyo gi yot kedo kod joriemb bodaboda mabiro ketho chik moro amora monyondo nyaka wang'o nyamburko e apaya. Omedo bedo ni andikano ibiro mi jotelo duto mag bodaboda e pachoka. Komanda mar obila ma Nairobi George Seda bende okwayo joriemb bodaboda mondo kik kaw chike lwetgi mar wang'o nyamburko kod kadipo ni masira mar apaya onene kind bodaboda kod nyamburko moro amora. Kata kamano gisingo ne weg bodaboda ni ponono ni masira oneno to gibiro yudo ratiro magi. Gima anyalo kwayo president marwa ma bodaboda, anyalo kwayo ni mondo mi otemnwa matek mondo mi sako magwa ong'ere ma pikipiki ma ne bo Nairobi karka kik mondo mi obedi ni nyalo tiyo koke ne bo sako. Kwayo kata counties mamoko bende mondo mi pikipiki te matiyo otiyo bo secretary mar sako. I'm feeling so much ashamed to be associated with where you know this is a crime. You continue committing other crimes out of one which has happened. One case to cite, burning of motor vehicles, wamegonga mtu moja. Now unajua in law, there's no solidarity in the application of law. Law cuts to one individual. Bodaboda moja huyu ndiye amegongwa. Why are we coming in solidarity? Boma hama Kisumu chako goyo okenge mag bedo achiel kuom bombe manigi lony mararieya e Afrika bang' jotelo ne owacho dhok achiel e nyayo dongruok kod lony manyasani tiyo kanyakla gi joket mwandu kod keto chenro makare mondo mi bombe kaka Kisumu odongre maonge kidieny madong' chien mag yangiro mar ndalo adek mar Africa Smart Cities e bomano. Kamano yang ni rach mar gedo mag kuonde dak ma yuto ji ni piny kod apeyni nok mag omende moko kuom midhiero mapod nono bombe ma Kisumu ma bende mono gidongore yo makare. Jotelo go ne jiwo mondo mi oket chike kod lai makare jiwo arita kwe bero teyni e bombe mondo ywa kendo lom joket mwandu. Ka bende bero sekta mar pur lupo kale keto nam lule maler nyaka bende rangi. Gavana Nyang' Nyong'o ne otielo dwaro mantie ne jokanyo sectors duto mondo makre ka gitiyo kanyakla gi oganda modak e bombe go kowacho ni dwarore mondo mitend pinje Afrika oket maine bero kuonde dak ma yuto ji ni piny kaka yor bero bombe go. Mabeyo mwatimo to gi kuonde ma wane gi gaps ma wane gi ng'ikruok ma wan bende wadware konyruok mondo gikonywa gi modern technologies nikech above all the key things are on innovation, investors tapping mostly on education and matters ICT to gi weche mag climate resilience and urban planning. What we are also targeting is actually generally agriculture. We are so key in sweet potatoes. We want to be key in the areas of tomatoes. We want to be so key in value addition. ASCA's vision to build smart cities and townships that are inclusive, sustainable, resilient, and digitally enabled will be achieved, and through that, people can be assured of growth. We are building the center of excellence of the programs in Kisumu. So Kisumu will naturally become the tech hub to help a lot of townships and a lot of cities in Kenya and Uganda, Tanzania, Burundi, and Rwanda. Tuke mag golf mag NCBA ochomo county ma Nairobi giko dirani tuke go ibiro bago e paw tuke mar Royal Golf Club bende tuke golf ma jotugo maraga ibiro tugi. Tuke mag NCBA golf mantie ike mar abich biro bagi seche megero ni jotugo 300 biro piem malaro thuolo mar biro tugo finals biro bage pap ma Muthaiga Golf Club tarik 28 dwe mar 11 higani. Jotugo biro rakore kidienje mopogore opogore duto ma biro yawo mich ka joloch e kidienje go duto biro do thuolo mar biro piem e finals.
Erokamano nyakwar mogi kuom bedo kode chakruok nyaka giko chenro nen mar ang'ich welo warom kendo saa 3 chenro mar oimore. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaluko marwa nen Wilson Ochuka.